Ka wadokie lipot marwa mokwongo masira manyotimre kar dak ma Embakasi. Jagoro mongirore migawo mar teko Alex Wachira koro wacho ni kambi mar gas ma nomuoch kar dak ma Embakasi ne tiyo ataro tok chik kendo idhi kawnegi okang' mager mar chik kuom masira no kane oloso Narumoru kaunti ma Nyeri kinde mane oyango dak gas mar lita 2,000 ne skul Nyeri ma Narumoru. Wachira omedo ni apedha dhi nyime pacho kama ngimane gas miuso kata miloso ataro mar tok chik. Tunashirikiana EPRA Energy Police Unit Interior, tunashirikiana na tutaendelea na hii crackdown vehemently on all illegal refillers. And I want to repeat that in English and I tell you, you illegal refillers, because you are endangering the lives of Kenyans, we shall not sit back and watch. We are coming for you regardless of who you are.